Koromogi mano jo Kisumu kaloso ka girito jatend piny ma biro timo limbe gwenge ma Kisumu ngeso ni. Ka wadhi kama koro jatend piny ochako godo limbe mare odiochieng' ma kawuono. Jatend piny William Ruto ochako ayanga limbe mare mar ndalo ang'wen e counties ma kaluo. Kaka kawuono ochako kod county ma Migori. Jatend piny dhi yango chenro mopogore opogore mag dongruok e county no. Wadani watudre achiel kachiel kod jafwambo marwa George Juma mantiere e county ma George Juma, jodala gi sama wendo donjo. Ma e odiochieng' ma koro inyalo ng'e kit jodala hie ni to ne giikore machal nade mar rwako wendo e yore mopogore opogore. Nyiswa ni nyaka gie sani chenro mag limbe mar jatend piny osegik kama chalo nade mondo nyikwa Ramogi ong'e ni to gin ang'o gini mosetimore, gin mage ma igeno ni dhi timore, to gin mage ma bende dipo ka nyalo timore bang'e kosedonjo. Erokamano Bati, awinji makare ka bende kinyalo neno toka kanyo nitiere nyasi maduong' obede nyaka sani koro obagi kama bende en achiel kuom koro be jatend piny Kenya William Ruto igeno ni koro dhi chopo. Nyaka sama wuoyo jatend piny Kenya osegwego make Gonga sub county ma Kuria East kama bende odhi nyime kod yawo chenro mar pi kendo pi ma bende oger kod piny owacho malo kod omenda maromo milion 600 ka bende kowuok kanyo tigeno ni odhi chopo kama nitie men nyakwere gwego mag Nyatike ka bende romo kama lich en kotende kod kar puno mar Lower Kuch Irrigation Scheme kama bende koro dhi wuoyo kod jopur mang'eny to ere kaka inyalo ting' malo chenro mag pur e kar pur mar Lower Kuch Irrigation Scheme. King'iyo mano magedo mane ochak higa mar 2012 ka bende nyaka sama wawuoye ni kod kendo chenro ka opogore kod neno ni ka otiyo makare jopur bende osebedo ka ywak ni moko kuomgi ne ochiwo lopegi kata kamano nyaka sani pok giyudo chudo margi ka bende igeno ni magi moko kuom gigo eko ma bende gigeno mondo winjo kowuok kuom jatend piny Kenya e limbe mare e kar pur mar Lower Kuch Irrigation Scheme. Adwaro ni mondo koro achiw thuolo achiel kuom jopur mar Lower Kuch Irrigation Scheme mar ng'eyo ni to ang'o maduong' ma gigeno kowuok kuom limbe mar jatend piny Kenya e kar purni mar Lower Kuch Irrigation Scheme. Adwaro ni chori machiegni ka king'iyo kata mana mapiyo piyo kichakonwa gi nyingi isebedo japur mar Lower Kuch Irrigation Scheme kuom kinde maromo nade to chenro mag pur osebedo ka dhi nade? Mokwongo en Odundo Sitora. En Odundo Sitora naretire kaka chief. Naretire chief e gweng' ka. Kendo an mane chief ndalo osedonjo ka higa 2008. All along asebedo ka nyocha retire e higa 2017. Nyocha abedo koro an japur maka. Asebedo kapuro iye ka. Gima waduoko erokamano ahinya ne biro mar Rais Ruto Nyatike ka. Nikech adwa wacho nu ni mae ja president mobedo piny karito piny mar Kenya mokwongo nyono lop Nyatike. Rais Moi nobiro gweng'wa ka kanobiro Ageng'a diere kata ne en vice president higa 78 ema nobire ka. Kato chako duogo to kalo magi karungu matin to chuny Nyatike nokonyono kaka Ruto kawuono obiro ni. Omiyo ma ayo maduong' mwakawo kendo mwang'eyo ni wabiro yude konyruok kaka jo Nyatike. Kadhi e wach mar irrigation scheme ma okelo jatelo ka kendo em wachunge ka mondo obi one sani, wageno ni obiro temo mondo o implement nwa irrigation scheme ni mondo obed fully. Sani irrigation scheme nigi hectares 18 to sani wapuro mana hectares 5 kende em wapuro. Modong' pok otimnegi implementations kendo pok ogine omiyo biro ne ka. Wageno ni gini koro ibiro yaw wan mana gi block achiel en ma block 3 kende to blocks go wan go nyaka blocks mar 8. Koro block 3 kende ema tiyo modong' blocks 16 go pok ochako tich. Wakwayo ni ka jatelo no biro to obiro keto mondo opur kuondegi te malosi maywaye pi ma blocks gi biro dhi kendo matiyo te. Omiyo kawo sana nikech en biro konyo kawo Nyatike. E weche ma chudo achiel kuom weche mosekelo kar pur ni joma nochiwo lo chenro mar chudo ni bende ukia dhi wuoye koso ni utieko wuoye. Chudo nitie kendo nyocha jo National Irrigation Authority obiro irwa ka magichako ni mondo ji otim verification. Ba ji osechako verification no koro jatelo biro yudo ka koro nyo chunge kirito kode block a block timo verification mare. Koro waparo wageno ni Ruto kobiro kama ma president emobiro gi wang'e. Waparo ni chudo no ibiro tim kendo ibiro loso kwageno kamano, nikech waparo ni chudo no en gima muhimu. Nitie jok manokaw puothegi pok nochul, nitie jomoko be manosechul gi areas moko manosechul. Omiyo waparo ni ka gini ka president obiro to obiro amuru jogewa gi ma pur biro timore. Mar ariyo, ewi chudo no, sani watimo verification. Nyocha onyiswa tarige tarik chakre tarik 2 wadhi e verification, block ka block, block ka block, watimo verification jok mapok ochul ka timiyi check tichulo, imiyi check ma ichuli kosetimo verification moyud kaka in. E mano biro mar jatelo ting'o weche mang'eny, nikech wan wachalo chogo kendo wan wadak e tong' Kenya gi Tanzania. Omiyo kobiro kama, waparo ni kata mana yore moa maricho nitie yo ma Masara kadhi Karungu, yoro nobiro to nokwamo gi e kore ka biro nene, waparo ni biro yawo mondo yomno gere matieke. Mar ariyo, biro neno waparo ni biro gelonwa yo manoa Masara kadhi Miuru, en be nokwamo e kore. Wadwa dwagen ni yorno gernwa kwadhi mondo yorno be ger mondo odhi nyaka Miuru Bay machwe nyaka Tanganyika, nikech kucho be wan gi border point ma jo immigration kale gi mwandu moko dang' miwago ohala kwadhi Tanzania. Katieko kodi ka weyi, ochele upo irrigation scheme ka ok wanen gi e market kata e chiro. Chendu gi iuso gi kanye? Chiro ni kanye? Wasebedo kwamiyo chendwa jo KNTC, to jo KNTC ok go kod ohala maber, nikech wapuro michele, in gi bidha mari kendo idwaro mondo in bende iyud pesa, nikech michele to nigi pesa gadieri. An a japur mapuro kendo an ni an gi pesa. Nyo jo Uganda penetrate ka biro biro kawo michendwago, nikech pok wabedo gi milling plant maber ma wan go ka tindo to gin mag ji giwegi. Ne wadwaro ni kaka president obiro ni omiwa mill plant maduong' ma kwakawo mchele to kwakawo mchele ka to watero milling plant ma milnwa michele. Kosemilnwa michele to koro wanyalo keto e local markets magwa gi. Kendo wadwaro sani wasepango waloso cooperative, a very strong cooperative mar Lower Kuja Irrigation Scheme. Babai scheme no be an e chairman mare. We are working on that very strongly mondo cooperative no chak ng'wech, mondo cooperative no ema biro usonwa michendwa gi. Koro very soon ubiro neno michendwa gi e market. Erokamano, chief, atiko kodi. Erokamano. Kinyalo winjo mago moko kuom gigo ma jopur koro geno, ka bende koro girito duoko ka kuom jatend piny Kenya William Ruto, bende e kinde machuok igeno koro dhi chopo Nyakwere kae mar twak kod jopur, ka bende bang' tieko rombe ma bende odhi bedo go kae, jatend piny Kenya koro dhi dhi nyagweng'o mag Suna East, kama bende kodhi yawo apaya no mowuok Ngege nyaka Oyuma, apaya maromo kilomita 21. Koro pod wago tach ka mar biro miyi mathoth ka otene kod lima jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya, George Juma, kuom ripot manimba ahinya kowuok e gwenge mag Migori, ahinya to e sub county ma Nyatike, kama en achiel kuom kuonde ma jatend piny William Ruto dhi limo odiochieng' ma kawuono e limbe mare mochako ayanga e gwenge ma Kaluo, ahinya to e kaunti ma Migori. Erokamano, George Juma. Med luorori, med ng'iyo kendo ichoknwa moko mathoth ma pod jopiny wacho kod mang' ne jotelo wacho e kinde mag